erokamano mosarita nyaka oriro tho makoro Nyasaye oyie machopo Kakolela ka agone mana erokamano. Agone johera mag oriro manotimona maber moikona Kenya One maber. Agonu erokamano. Ji nopong' koriro ma ok anyal be nakia kata ji. Ok nanya ng'e kata ji. Nang'eyo mana dha Mwembe kende mana nene e wang'a kanyo. En ema nang'eye maber. Gi were mosetimo maber kabiro dalana. Kata bed ni ne oriyo tuo to nobiro mokelna kony manyalo konyorago, manyalo terogo oriro osiptal, nomiya. Agone erokamano. Lwe, kamogole pesa, Nyasaye mondo omede. Osetimo maber. Nyathina nitie madhi sikul Uriri. Ko bang'e koriro tho, nogolo 18,000 motere sikul mochulo ne nyathina fee. Agone erokamano. Were oseng'ado na johera mag Oriro, oseng'ado na nif manatero go Oriro osiptal kata an odong' pod adhigo kata osiptal kata juma manyocha orumoni eka nyocha adhi osiptal. Agone gi erokamano. Nyasaye mondo omedu Ubiro biro koriro ubi ugoye thum. Kanyam kago rito thum mondo ogoye liend oriro onge. Ne gitemo rito kabisa to ne ok gineno. Mago romo kuom Yesu.